siasa medore pachoka kweth makero sirikal tesre kauno ne obago campaign margi e county Manakuru. Kagiloso gi jopiny jotelo go kwedo tim mar jatend piny William Ruto uso bok mag wuoth mag jokenya ne pinje maoko kod keto nengo mar ngima malo. Ikineno jotelo go omedo wacho ni gibiro timo duto manyalore mar thuolo amana ni thuolo ma jatend piny e komno kata giketo ng'ato e yiero mabiro kagijo jopiny mondo wuog oko mar kawo kura moloyo goyo mana dhog e mbui. John Natembeya bende okwedo tim mar jod bura chiwo barupe mag tich ne joma ging'eyo kende. Sisi tangojea kumpeleka nyumbani wote pamoja na kina Susan Keika wake wote hawa. Wangapi wako tayari kumpeleka Ruto nyumbani? Ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu uchumi, ameharibu biashara, ameuza mali yetu. Huyu Kasongo ni kufinish. Sisi haja yetu, focus yetu sasa sio hivi vidogo vidogo ile mabaya election. Focus yetu sasa tunataka turekebishe IEBC. We want to level the playing field. Agenda yetu ni kuondoa Ruto kwenye mamlaka. Tukiondoa Ruto 80% ya shida yetu tumefanya nini? Imekwisha. Na